Chielo majaber sama Ramogi TV oikore mar keloni weche manyien mag kagi kacha odhiambo masani. Arwakini machiegni in gi thuolo mar oro ote machuok kitiyo gi laini maro mar ote machuok ma en 30600 machiegni. Nyinga Milton Ochieng. Jatend piny Kenya William Ruto oyango chenro mar sirkal machwalo kony ne jopiny e yor mbui motisi ni Gava Mkononi. E kindeno ero bende jatend piny Ruto bende oyango chenro mar Gava Express machal kod mano mar Huduma Centers mabiro konyo jopiny e gwenge ma pacho ka. Chenro ma kamago daro tije 5,000 mag sirkal maching ka koro ibiro tayogi e yor mbui. Jatend piny bende oyango ni chudo mag chenro mag sirkal koro ibiro tim kitiyo gi namba achiel mopuodhi mong'ere kaka paybill ma en 2222 ka koro namba mamoko ibiro lor e thuolo mar ndalo 90. Migago mar omenda ema biro tayo chudogo duto. Igeno ni chenro mag mbui biro juolo yuto mag sirkal kendo duoko chien mibadhi e pacho ka. Registry of all health workers, that we know who they are, we know their cadres, we know how many years of services they have already done, when they will be retiring, and we can as well know how we transfer them from one facility to the other based on need. Your Excellency, all this done, we have a national shared health records. This national shared health records, Your Excellency, means if a Kenyan is accessing health services from whatever point, they don't need to move around with any kind of documentation. Apart from making sure that there are no multiplicity of pay bills, yes, you know, by government agencies, number one. Number two, all payments. No citizen should be told, go and pay for this service using this pay bill. No. All Kenyans must know, if I have to pay for a government service, it has to be 222, yes. Number one. Number two, even if I have to pay cash, somebody should not tell a Kenyan, go and deposit this cash in bank account X. No. Gikineno jatend piny Kenya William Ruto oketo koke e chik mar pogo omenda ne counties kaachiel kod gwenge mantiere chien e yor dongruok kata equalization fund. Chikno koro yawo agulu mar omenda maromo siling bilion 13.8 mibiro pogi ne kuonde od buche 34 ma pacho ka mondo miyo jiw chenro mag dongruok. Turkana, Mandera, Wajir, Samburu, Narok, Tana River, Isiolo kod Lamu gin moko kuom gwenge mabiro yudo omenda no. Penchike mathurka yango nata malo 0.5 mar omenda mochoki higa ka higa onego chwal ne agulu no mondo miyo tim godo dongruok e gwenge mosedong' chien e chenro mag dongruok. Article 115 of the Constitution for the presidential assent of two Senate bills, being one is the Equalization Fund Appropriation Fee Bill 2023 and the County Allocation of Revenue Bill 2023. Sir, the first bill, the Equalization Fund Appropriation Bill, Senate Bill number 3 of 2023, was passed by the Senate on the 15th of June 2023 and subsequently the National Assembly on 21st June 2023. Sir, the second bill, the County Allocation of Revenue Bill, Senate Bill number 16 of 2023, was passed by the Senate on 6th June 2023 and Riwruok jopuonj man NAT dwaro ni sirkal mondo med ndiko jopuonj e skunde ma piny owacho mag junior secondary mondo chenro mag JSS otimre e yo makare. Jagoro maduong' mar NAT Collins Oyu wacho ni sirkal nyaka med omenda e skundego mibiro ti godo e chulo jopuonj, gero kilese, ng'iewo gige madwarore e somo mondo mi ogeng' ng'ikruoge mosenyiedhore e kinde mokalo. One, we thanked the President for having employed over 35,000 teachers. But that is not enough. We still called upon His Excellency to look upon it by making more employments after the 20,000 that are supposed to be employed by the month of September this year. Reason being, understaffing in schools in this country is acute. Acute in the sense that some classes at some time
go unattended to. And I think you can pick from what is happening with junior secondary schools. It is hue and cry all over in terms of teacher-pupil or teacher-student contact in junior secondary. Jonyuol jiwo mondo obed akicha ne wuodhe mag nyithindgi kendo lalre kodgi maneno ni giluwo tim makare e kinde ni magini e yweyo machuok. Jokanyo e migawo mar somo e kaunti ma Mombasa onyiso luoro ni moko kuom jopuonjre medo donje timbe maundu kod anjao e kinde magiloro kaluwore kod jonyuol moko mojwang'o nyithindo. Gikwayo puonj makare ne rowere mondo githegre kod yedhe mamero ji kod timbe mag maundu. Jokanyogo ne loso e kinde mane ichwalo chiem kony ne oganda mang'aw e kinde mag nyasi mag din salam mag Eidul Adha. Chiemogo nowuok e mbetre mataki kuom tudruok gi kambi mar ring'o mar KMC. Gharama ya maisha pia inaonekana iko juu sana, kwa sababu tulikuwa leo upande wa Kisauni, na katika hiyo hali tuliyojionea ni ya kusikitika, kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha. Pamoja na hivyo watu hawakuweza kutoroka kwa mvua, shughuli hawakutaka tukatize shughuli, wakawa wao ndio wanatuhimiza kwamba tuendelee kugawa. Changamoto ni kuwa hino ilikuwa ni sadaka, lakini sasa watu wamechukulia kama ndio ni kama lishe. Baada ya vijana wetu shule zikifungwa kwa ranaranda mitaani, basi wabakie mashuleni. Kitu alichokifanya His Excellency Governor Abdul Samad, tulianzisha mfumo maalum wa basari. Mtoto kama yule ambaye kwamba shule imefungwa akienda shule, tunampatia 150 kama allowance yake na tunampatia 250 kama basari fund yake. Kwa hivyo mtoto bi khiari, si lazima kwenda. Jopur e kaunti ma Kisii ni kod mor bang' yudo mitokni kod apiko matiyo kod teko stima. Chenrono mane ochaki kod ten kaunti ma Kisii kaachiel kod riwruok mar Kisii Smart Community koro igeno ni biro kelo yot e chwalo mwandu mawuok e puothe nyaka e chiche mag gwengego. Kaluwore gi medruok e nengo mag modhi mag nyamburko, matoknigo kod apikogo matiyo kod teko stima biro konyo e duoko piny pek mar chwalo mwandugo. Because of this difficulty to this hurdle for and founder. Since this maybe September, October last year, the growth, we gained the trust. First, we created the trust with the farmers that we were working with, because we've been there, since 2020, and 2 years later, we were still there. And now we are, if I'm not mistaken, we are aggregating 1,200 liters per day and working with 500 farmers. And we're doing that with 4 or 5 vehicles. And by August, we're going to have roughly 50 vehicles. So we're going to scale. With such machines that I've seen here, the 3-wheeled bikes, they need good roads for them to move. So our CCs here, I have seen the roads are good, they are not bad, even though they are weather roads, they are good. And this will facilitate faster movement of these bikes. We need to partner seriously with you, not only on the side of issues of daily, but on other areas. So I know with the other arrangements from, again, the LMCA, like we have done to other places who are having issues of fisheries, activities of farming like Peretram, we can have an MOU, so that again, as a county government, we take charge on monitoring of the activities and taking care of the interests of the farmer. Jodak e kaunti ma Kakamega gedo yudo fungruok e kinde matend kaunti no oyango mar duoko piny nengo mar pi mikeyogo dundu mag fereji. Kano yango kambi manyien mabiro keyo pi e gwenge ma Kakamega, Gavana Fernandez Barasa olero kenge mamoko mag bero chenro mag pi e kaunti no. Brenda Rawer ema nolosonwa ripodni. Jodak e gwenge koda bombe manie kaunti ma Kakamega geno yudo pi maler e nengo mofongore bang' tend kaunti no yango duoko piny nengo pi.
Chenro makamago ijiwo bang' kanyo gavana ma Kakamega Fernandez Barasa oyango kambi mar KOP e gwenge mong'ere kaka Kakruwasko. Kambi no koro biro bero chenro mag pi kanyakla kod kambi ma KOP e bombe ma Kakamega mapile ma en Kakwasko. Magi gin moko kuom okange ma kaunti no kao e yaro chenro mag pi ne jopiny. My government is keen to raise access to safe and clean drinking water from the current 42% to 60% in the next 5 years. Governor Barasa olero ni gibiro tiyo kod teko chieng' e KOP ne ji koda puothe ma Kakamega. Through the two companies, we will adopt solarization technologies to our water supplies to reduce the cost of operation and maintenance. Kaunti ma Kakamega bende medo gero kuonde choko kod kano pi ma igeno ni biro konyo e chenro mopogore opogore kama oting'o mago mag ohala. We will drill new boreholes and be firm in ensuring that all the water institutions adhere to good corporate governance. Pi maler medo chopo e sikunde, ute thieth kod kuonde mamoko. The Department of Water will also adopt the last mile strategy to ensure that more people are connected to water supplies. Lokruok makamagi timore e kinde ma kambi ma KOP e kaunti ma Kakamega Kakwasko bende nyocha onywando obila e kedo kod kuo pi kod ketho mwandu mag pi e kaunti no. E weche mag tuke ne riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka FKF ofunjo kambi mar tim mar nyiri manie bwo higni 18 Junior Starlets mane ikore ne tuke mag Sekafa. FKF wacho ni gikawo okang' ma kamano kaluwore gi achiedh nade mokwako wach mar bago tukego. FKF wacho ni timno koro wuok e kambi kawuono kaluwore gi wuorruok mag tukego. Nyogigo tugo margi mogik mar osiepgi Mathare United Women. Jotugo mag timno nyiso dolruok mar chuny kaluwore gi okang' mokawno ka japuonj mar timno Beldin Odemba bende ywak mokalo kaluwore gi okang' ma kamano. Jong'wech ma Kenya Dennis Tumuti kod Hannah Gadhinji oyudo midila mag silver gi bronze e tuke mag Heart Lake Run mar kilomita 5 e piny Canada. Tumuti nyoringo kuom dakika 14.27 moyudo silver e ng'wech manolo kod Andrew Davis ma Canada. E ng'wech mar jok mamine Salome Nyarirakundo ma Rwanda emanoyudo loch kiluwe kod Laura Frey ma bende wuok e piny Canada. Tim Kenya manotelne kod mbetre ma Kenya e piny Canada noyangi kaka mano manobedo maberie moloyo kiluwe kod Eritrea. Tugono nyoyure kod meya ma Bramston Patrick Brown. Yena monda lore gi kanyo nyako Ramogi mak mana ni koromo saa 1 gi saa 3 pod wabro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo kaachiel kod oimore mibro kelni gi jalendo Aus Nyakisumo. Ani luonga ni Milton Jaka Black oriti masani.